Machiegni kendo nyakwara Ramogi bang' wuok e ywe adundo no kaka nasingo ni motelo ni koro ni thuolo marwa mar Twak gi Gavana mar kaunti ma Homa Bay Wanga chakore sani. Mor mara ni oyudo thuolo mar bede Ramogi TV kendo loso kod in ja neno mar Ramogi TV kendo bende jalo ma dier mondo miong'e kaka chenro dhi nyime chakre ne piny owacho mar kaunti ma Homa Bay chak tich bang' yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higa mokalo. Machiegni Ramogi TV Gavana Wanga mosi ni oimore odhiambo ni ageno ni Homa Bay ni kare ka uthuolo mar moso nyikwa Ramogi Wanga. Erokamano ahinya George. Akawo thuolo ni mondo amos nyikwa Ramogi kamoro amora ma gintie ma ginene Ramogi TV. Amoso jo Homa Bay duto ma be neno Ramogi TV odhiambo ma kawuono. Erokamano nya Gavana. Chakre yier tarik 9 dwe mar 8 higa mokalo. Ine ng'wech mar chopo singo magi ne jo Homa Bay kendo idwani mondo mi chop gi kaluwore kod rang'iny mabiro miyo chieng' moro ka thuolo mari mar bede telo ni rumo te iweyo sigana ni tiyo ne jo Homa Bay kendo keto Homa Bay rang'iny manoonge kinde mokalo chien. Odiochieng' ma kawuono nitiere achiel kuom weche manyien moyango ni nitiere muoch mar nyaldiema Homa Bay. Okang'e ni piny owacho mari gi ute mag thieth oikore yo machalo nade ka wamulo mana mano nikech en achiel kuom gima omulo ngima oganda. Tiwacho ni oganda ma tuo nyoro en oganda ma ok nyal yudo dongruok kendo onge kod nyalo mar chopo kata lek mare kaka dhano. Ang'o minyalo wacho kotende kod wach mar muoch mar nyaldiema Homa Bay? Erokamano ahinya George. Adwani mondo awach ne jo Homa Bay duto ni kawuono ne ofwenyore ne nitie muoch mar nyaldiema area Marodi. Nitie jotuo hospital ma Marindi to gi jotuo hospital ma Referral Hospital. To sirikal kendo department mar health osekawo okang' nyaka ne matimre kendo wase loso isolation center masani e referral kama jotuo mantie manokel oseketie kendo oseketnegi kuonde konyruok mag giwegi mondo mi wadil gi wach mar tuo mar nyaldiema mowuok. Sani kuom ng'wono ma Nyasaye waseneno mana ji 2 mochopo e referral gi jomoko 2 maneni Marindi. Kuom mano wasekawo okang' duto kendo wan gi ikruok malach e osiptandwa ma Homa Bay Referral, osiptandwa ma Marindi ma wechegi noyudore to kendo waseoro message waseoro wach ne osiptende wate ni obed gi ikruok makare e wach tuo mar nyaldiema. Adwa kwayo jo Homa Bay duto kamoro amora ma gintie ni ging'e ni wach ni nitie kendo koro irit ler kendo irit alwora mari kendo wach mar ler kendo wach mar ler mar chiemo kendo weche ler moloyo warit kaka nyalore. Wambe kaka sirikal waikore kabisa ne kadiponi medruok moro amora mar tuoni obedo. Erokamano nya Gavana kuom keto chir kuom oganda jo Homa Bay gi lero negi gik ma piny owacho dhi timo mar konyo gi kedo kod midhiero ma samoro nyalo bet ni oyudo gi weche mag ngima kotende gi wach mar muoch mar tuo nyaldiema. Odiochieng' ma kawuono Gavana iketo Homa Bay e rang'iny moro mopogore gi mane entiere. Kinde mokalo chien Homa Bay ne entiere gi municipal achiel ma bende ne en Homa Bay Town. Odiochieng' ma kawuono ka kori wuoyo kaka Gavana in gi municipal 5 e Homa Bay Town. Nyiso ni ogich badi nyaka kori jiw motegno mar chopo dwaro mag oganda ma koro biro donje bombe gi. Jiwo kata choro e rang'iny mar municipal bombe 4 gi. Nyiso nang'o e county ma Homa Bay? Ang'o ma hie ni tero malo bombe gi? Erokamano ahinya George. Kawuono wan gi mor mokalo kaka Homa Bay county nikech chenro ma osebudho ka watemo mondo wabed gi bombe wa bende obed municipalities ose to kawuono koro chopo. En chenro manochakore gi weche mag delineation chon mano pogo bombe manochakore sirikal manyocho kalo mar Gavana Witi. Delineation report ni kanye wadonjo ne wayudo kapok ochorore mbele ne wachore modhi assembly. Delineation report ine ni ma ogor ni mae en municipality machielo cha en municipality oa kanye to chopo kanye.
Kwa kanyo ga county assembly mabe adwa gone county assembly wa Homa Bay erokamano mokalo kotelne gi speaker margi gi jo committee mar lands ma jakomen Mheshimiwa Lieta. Ne gikawo thuolo mar holiday te manyok gi dhie holiday ka gibedo piny ka giloso wach mar municipalities gi. Koro sani kuom mondo jikwa Ramogi ong'e kendo jo Homa Bay ong'e. Sani Mbita en municipality koa Kasgunga nyaka Rusinga. Sani Ndiwa en municipality koa Kosewe ka Kobodo modhi nyaka Cho mokawo Kanyikela mokawo Kanyadoto ma pothni chop Ratanga. Sani Kindu Bay en municipality modhi nyaka Karabondi mochako dhi malo tong' Karachuonyo gi Kokwany, mano municipality. Sani Oyugis en municipality. Ber mar bedo municipality Georgia ni sani joma mang'eny odar giwuok e reserve gidhi dak e town. Sama gidhi dak e town gidwaro ni mondo services giyudi machalo pi, machalo barabara, machalo street light, machalo sewage. To ka sama pok wayango kuonde gi kaka bombe, tiende ni watreat gi ka gima gin rural area kama ng'ato kunye chone to ochunye chone dalane to dhiye. Mane momiyo kwa yango gi kaka municipality to koro wayaro badwa kendo wakelo thuolo mwanyalo yudogo omuom koa kuom development partners to be mamoko koa kuom investors mondo koro ng'i kuonde gi kaka bombe mondo weche mag barabara, weche mag street light, weche mag services ochopne jomodak e bombe gi, ochopne gi machiegni. Mano wach maduong' miwuoro. Sani kaka bombe gi obedo municipality, gibro neno ka koro wach mar garbage collection, wach mar weche mag ler mag alwora mag town gi mamoko idhi lose yo maler. George, devolution nokobiro mondo reme headquarter. Devolution nobiro ni kosechope headquarter Homa Bay to chope gwenge mamoko bende. Kendo mae madhi tero devolution piny nikech koro municipality koro dhi bedo gi board mare. Tiende ni jo Oyugis koro bedo piny to ging'iyo ni ere kaka wanyalo rito Oyugis wani. Nikech gine ma gichiwo Oyugis to gine ma ginindo Oyugis. Koro ka girito jo Homa Bay mondo dhi orit gi Oyugis, samore momi ineno kata ntie, samore ineno ka gimoro ntie mane iparo ni onego losi to pok olosi. Mano gima duong' miwuoro ma dhi timore e bombe wagi. Tich bende koro dhi bedo created ne jogewa. Koro adwa ng'iso jogewa ni creation mar municipality is a big thing. Kineno kaka counties mamoko osetime. Counties mamoko nigi municipalities mang'eny. Kendo kantie kony mora mora mabiro madhi ne municipality. Koro wan kaka Homa Bay nyaka chakre the 50s nye wayudo mana kony mar municipality achiel. Sani wadhi yudo kony mar municipalities abich. Nikech municipality ka municipality gikonyne. Koro George, wan kaka sirikal ma Homa Bay, wan very very serious gi tich mane jopiny omiyowa mondo watim negi. Mane momiyo onge nindo, be onge ringo, be onge pondo. Wan asika ka kwachiko ni ere gima nwasingo to ere yo maber mogik monego watimego. Erokamano Gavana, riwruok mar pinje Afrika. Kindu for example. All right. The other anyime Kindu for example, nyochi wacho ni Kindu onge gi bank. Sani koro ka Kindu municipality an gadieri ni kapok ochopo December to Kindu dhi bedo December 2023 to Kindu dhi bedo gi bank. All right. Samoro kata bank achiel kata samoro bank moingo kata achiel. All right. Mano wach mosewacha inya Kindu wach miwacho no kaluwore kod riwruok mar pinje Afrika AU giwacho ni atamalo 50 mag oganda biro yudo ni oseringo kadhi e bombe, kadhi dak e bombe manyo yore mag yuto. To ma bende nyalo nyayo weche mag kuonde dak mogore kata kuonde dak miluongo ni slums kochopo higa mar 2060. Diponi ni kata mana wuodhu mancho dhi godo e gwenge mag Misri kocha e ndalo mag ng'iyo kedo gi yore mag kor lwasi. Dinyocha beda put moro gi joket mwandu manyalo miyo ma kore timo mapiyo.
koso en yo mar manyo kaka inyalo jiwo choko mag osuru e kaunti ma Homa Bay? wasebedo gi aput mang'eny gi jokan mwandu mang'eny gi development partners mang'eny, to waketo bombe wa obedo manispa ma be koro inyalo planning inyalo time e yo makare, kaluwore ni bombe sani yaore, to kokipango boma ma yaore, to tiende ni ng'ato ka ng'ato kobiro, an kabiro gi mabati na adek, kama yudo no ema gere odano, to be kinyi yudo mana kadak kanyo. An kabiro gi mabati na ariyo, agero mana kamoro kanyo, agowa. Kata kora dino yo, kata kora timo nang'o, to plan nyaka bedi. To planning nyalo mana timore kaluwore gi kakoro isewacho ni kakoro en town. Town kori pango e yo monego town opangrego e yo makare. Right. Wach mar osuru, wan bende waseketo mijing'o mang'eny e weche mag osuru. Kanya donje ofis na wacho no osuru, kori chule ong'we yamo, ochuri chule simu, ng'ato ka ng'ato chulo osuru e simu gi M-Pesa. Nikech osuru mang'eny samoro nyalo yudo tiende kaluwore gi pesa nyalo jachien. Ka ng'ato nene gi wang'e kama kaka kore ni ting'e, to kata yudo ni in gi chandruok moro, inyalo tiyo kode kapok ochope e bengi. Omiyo kanye wabedo gi round table mar revenue dwe mokalo, nywa yudo ni e higa mokalo te nyocha wachoko osuru 137 million. To e dweche ariyo, Oktoba gi Novemba, manye waketo osuru michoko gong'we yamo ni, nyo wayudo milion 200. Matiende ni ka wan gi target ma bilion 1 mabe ma wan go mar solo osuru, to wanyalo chope target mar 1 billion mar cholo osuru kwae 137 million 137 manye wachoko e dweche 12 mokalo. Matiende ni osuru bende kakoro ibedo munispa ma waketi wamiyi pi, to wamiyi taya, to ndaro keti, to gimoro amora ingo, osuru be nyaka ichul. Okay. Iwe wach mar jiwo yore mag tudruok gi jopiny ahinya ka ikelo negi dongruok. Bende chenro mag kawo pach jopiny ma bende achiel kuom chike dwaro, dongere dendo ni public participation, bende achiel kuom gino mane nywando e kinde mag chopo e okenge ma kamato. Kata kopo ni idhi nyime timo, ere kaka ineno ni oganda ikawo pachgi kendo itiyo gi pachgi kaluwore gi dwaro magi pedho ni kaka jatelo margi? Erokamano George, wach mar nywando pach jopiny e gik mwatimo e priority marwa namba 1. Ok wadwa ni watim gimoro amora ma japiny ok oyiego kata ok oneno ni ma priority mare monego be ni watimo. Mane momiyo kanyoch watimo kata process mar County Integrated Development Plan miluongo ni CIDP. Nyocha wadhi choko paro e village ka village, gweng' ka gweng'. Wadhi to wawacho na anyuola beduru piny, choknwa uru paro ni ere gima udwaro. Koro yudo ka sub location nigi villages 3. Villages gi bet kendgi korka girome sub location. Jo sub location korka choko paro korka girome location. Jo location korka choko paro korka jirome ward. Mane kaka nyocha wachoko paro e weche kata mag CIDP. E wach mar municipalities gi, kanitimo delineation ma pod ni wacho ni to Kindu Bay municipality ni oa kanye nyaka kanye, mano public participation no bedie. Kanyo jo assembly ochako duogo ng'iyo delineation report, nyaka gitim public participation. Kanye koro kendo kini kitieko delineation kokichak idok e charter classification ni kendo chako dogir jopiny tudware nang ochako time public participation. Omiyo nywando pach jopiny e gima watimo en gima wakete maino wate. Kata sani nye wan gi chenro mar basari e wards wagi, iyudo ni basari jopiny bede villages. E village, jo village bet to giwacho ni yawa nyathi ng'ane manigi chandruok korka gikele e sub location, korka gitere e location e ward, korka nyathini dhi e county. Ok onge gima watimo kopogore gi paro mwakao at the village level. Okay. Gavana, bang' yiero mag 2022 dwe mar 8, jatend piny William Ruto nogo break e county ma Homa Bay kaka county mokwongo Nyanza bang' yiero mare. To wach manowacho ne en wach mar jiwo udi manengo ne yot, kendo nowacho ni piny owacho mari owinjo bed ni biro tudore gi mare mondo yang kuonde minyalo gerie udi gi.
Nyoro nyocha untiere na nyuki kacha kogwelo e romo mar piny owacho mondo ng'i tudruok e kind piny owacho mag county gi piny owacho mamalo. E weche mag udi manengo gi yot nikech sama koro ji donje bombe samoro ibiro manyo lo moro kata Kindu Bei kata Oyugis wacho ni bath gedo ni odhi Kindu, moro odhi Mbita, moro odhi Ndhiwa, moro odhi Kindu Oyugis. Wach gedo mag udi manengo gi yot ochopo kanye gi sani, gin okenge magi gisechopo rang'eny mane? Erokamano ahinya George. Bang' kane Ker olimo Homa Bay, nowacho nodwa duogo e weche mag gero udi ma bechgi yot. Ne wan gi responsibility mar chiwo lo kaka county. To kendo wacho ni wabro chiwo nyithindwa nikech gero udi ma bechgi yot ok en mana udi ka kende. Nitie tich mokelo ne nyithindo mantie e alwora kamigedeno. Achiel kuom gik manwa wacho, nwadhi limo National Housing Corporation manonego bed ni gedo. Tieko weche titles te, tero titles National Housing. Ngiso ni wan koro waikore gi lo, to gimachielo mwaikore go en ni onge dho udi mikete udi gi miloso oko mar Homa Bay. Onge drisni mikete udi gi miloso oko mar Homa Bay. Onge kidi nikech kit karachuonyo kidi maber, kidi miyudo Homa Bay, kidi maler maber, onge kidi migolo oko mar Homa Bay ni biro gero udi Homa Bay. Koro mago gik mane wawacho mwandiko e memorandum ni wan be wayie lo wagolo to udi obio ger. To sami gero udi wadwa ni mondo nyithindwa emolos drisni, nyithindwa emolos dho udi, nyithindwa emobed funde, nyithindwa ong'e timo gigi te. Mabe waseketo jowagi e grube mondo giikre ni ka koro idwa chak gedi mabe sa asaya kata mna juma ni inyalo chaki ayanga gedo magudi mabechgi yot. To wadwaro ni mondo jowa oyud manufaa e gedo mar udi mabechgi yotgi. Gavana, wach mogik minyalo miyo jo Homa Bay yote nikech higa korko chakore. In bende ka in gi dweche chiegni 3 e apisi. Geno nitiere mathoth ahinya kuom jopiny to thuolo pod nok. Samoro inyalo chak dir kuoye wang'i, inyalo chak bayi gi kite, kidiro kuoye wang'i kaluwore ni gavana pok otimo ma, nowacho ma pok otimo ma. Ng'o minyalo nyiso jo Homa Bay kinde ma koro wadonjo higa manyien ma bende en koro chakruok adimba mar weche mag tich bang' chuogo sirikal mari? Erokamano ahinya George. Mokwongo I wish to Homa Bay happy new year nikech koko wavuko wachako higa manyien. Apart from happy new year ni adwa ni mondo awachnegi ni wan gi ikruok mang'eny mar tich kendo tich ni wachako ga irrititi. Sani kidhi e referral hospital nye wasegero outpatient unit manyien mwatieko. Ma tich adek iyawe kendo chako tich mondo outpatient unit machono muki mondo waket accident and emergency unit manyien hospital magorofa 5 makoro jibro dhi donje. Kopogore gi man Homa Bay osebedo maonge CT scan. Nye wasekelo CT scan kendo sani kochopo tich adek wadhi yawo CT scan mondo jowa dhi kuonde maboyo kadhi manyo CT scan. Dialysis watimo sani itimo Homa Bay kendo dhi maber inyalo tim kata ne jotuo 10 e odiochieng' kodiochieng'. Dental unit nyocha wasekelo. Yedhe nwang'iewo watero osiptende manie county mangima. Oyugis sani watieko outpatient unit Moyugis. Omiyo wachako tich ga iriti basari wasetieko sani ji jazo form kochakore jumani wachako chiwo basari ne nyithindo maka nyithindo dok tarik 20 gadek e school to yudo ka gidhi gi basaris gite. Sani waloso scholarship madhi kawo nyithindo manyokalo penj to okalo penj 350 and above tok gin gionge nyalo mogik wakawo nyithindo 6 e ward ka ward. Mama gi nyithindo michulo ne gimoro amora chakre form 1 nyaka form 4 nyaka chieng' gitiek university iluongo ni governors fins to swim. Sani wadhi mbele gi tuke mag geno wa governors cup. Sani wane sub county level kochopo weekend wabro dhi e county finals mag tuke gi mose ya awards 40 omiyo tich nwa chako kwa jingo badwa kabisa. Koro adwa kawo thuolo ni monda wach ni devolution okelo thuolo mondo mi wanyalo bedo ni
kata wane sirikal mamalo kata waonge sirikal mamalo wanyalo bedo ni dongruok wanyalo neno ni jowa oyudo. Omiyo wadwaro ni mondo jo ong'e ni wan serious tadwa goero kamano bene jako Raila Amolo Odinga mano neno ni ber ni devolution obedi nikech devolution de onge sani de koro wakia kaka watim to nikech devolution nitie wan gi mor mang'eny. Erokamano nya gavana kuom yudo thuolo mar loso gi nyikwa Ramogi e Ramogi TV odhiambo ma kawuono ka wamulo moko kuom gigo ma osechako rieny e kaunti ma Homa Bay nyaka nyo idonji e telo. Poch gi pak kendo wageno ni podi biro medo dhi nyime gi chiwruok mari tiyo ne jo Homa Bay ka en mana geno mani wacho ni geno jo Homa Bay. Erokamano ahinya madi bed gi thuolo makare kendo bende wakwani hayo maber e higa manyien mar 2023 ni gavana. Erokamano ahinya. Nyakwa Ramogi